Bas, mujo piny chakore sani wenda meni studio ka en Honorable David Osiany jalony e weche mag telo kendo en jalup jatend migawo mar ohala machon erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Honorable Mark Nyamita bende nitiere ka jaod bura ma Uriri erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Asante sana. To gi Honorable Kennedy Ondiek UDA coordinator ma South Nyanza erokamano ahinya kuom biro jaduong'. Erokamano. Wachaka ne direct ka endi Honorable Osiany abiro chako kodi e wachni telo makare chalo nade to be piny ma Kaluo oseyudo nafas mar bedo gi telo makare. Erokamano Trevor kuom bedo kodwa e midhiambo ni. We awach ni ka wawacho wach telo. Telo bede ne opogore kendo adwa ni ka wang'iyo telo to wanone matut watemo yange kendo wayare. Ka wawacho telo makare en telo mobedo gi joma jo adiera. Obed telo e kidieny mar siasa, obed telo e yore wa mag community kata mag dongruok. Kiwacho ni jatelo makare obed yore mag kanisa kod lemo. Telo makare en telo mohero ji, modewo ji, madongo ganda, makonyo jowa, masiro jowa. Miyo ka wawacho ni telo makare to watemo nono ni ka itelo e din kaka ja Kristo to ine padri kata ine jadolo maduong'. Bende ichiwo ranyisi malong'o ne jomitelo negi mondo ka giluwo chien to gin gi ranyisi makare manyalo dhiyo kodgi. Ka itelo kaka ne kembe wa manie thurwa, kijatelo makare, ijatelo madongo kosi ijatelo mathiro. Nikech thuolo mang'eny ibiro yudo ka ng'ato mi thuolo mondo bed jatelo to kar mondo dongi to en othiro, odongore owuon to thiro ganda. Ka ijatelo momiyo ombulu mondo tel ne jopiny e yor siasa. Bende jatelo inyalo chiew chuny otieno mapenj weche manok mawach ni yawa asetelo nukare ka bedo jaratiro kendo ka bedo jadiera. Miyo telo makare oyiengore kuom bedo jadiera, oyiengore kuom bedo ng'ama nigi tim ma ok wach kende, oyiengore kuom bedo jal manyalo chung' mawach ni ng'ani koro bedo jamiriambo. Telo makare en telo mating'o jowa kagolo gi okang' mamwalo ka ng'awo gi okang' machielo mamalo. Te sirikal masani bisenene achaka ne gi sirikal mamalo ka nikech inisetie sirikal no kata doko ni nitie sirikal machon. Asetie sirikal kendo asetie sirikal katelo ne weche mag theth kod dongruok mag ohala. Te sirikal masani aseneno fuok mopogore. Nitie ariyo adek mwanyalo wacho ni ber, lakini chutho an kanone matut to nitie nyao, nitie fuok, mago nitie. Gintiere bede sirikal adek. Nitie kichako gi bad sirikal bidendo ni executive motelne gi ker. Ma jowa koro wacho ni miriambo malala mosi nikech achiel ariyo moko ma singo ma ok chopi. To en singo tok singo kia grami ya wado timore nade. Mago nitie gi nyao. Ka idhi e judiciary, wan gi nyao e judiciary bende. Nikech ibro yudo kama e thurwa maji kwala to kagidonje doho to samori wegi giringa lajire. Telo makare onge. Ka kiduoge bunge ka to koro bedo chako time tabu. Nikech ka executive nigi tabu to jomonego thiedhe en bunge gi senate ka. To kanyo bende nyao nitie. Miyo nyao nitie. To okadwa bedo ng'ama goya ni gik moko te richo. Ang'eyo ni nitie moko mabeyo e iye kanyo bende. To an kama arange go kaluwore gi tich mayande watiyo nikech sirikal no natiyo ne. Aparo ni nitie gik mosedhi maber. Migawo manatelo ne otelne gi nyadendi maparo ni osetiyo maber kabisa. No kao kuom osiepna miluongo ni Moses Kuria mano bagni. To nyadendi masani otelo ne migawo no. Aserango gik manwachako, mise manwaketo mondo gidongi, aneno ka gidhi maber e wechego. To nitie kor siasa koni ma bende obagni kendo digni nyowuoyo. To mago mag piny ang' watim nang'o. Nyamita telo makare chalo nade to binene seche mwan wuoyi. Erokamano ahinya. Telo makare en telo ma dholuo to koro ok pek ahinya nikech en joka siep nigi dholuo madongo. But telo makare en makelo lokruok ne oganda. Koyieri an anyalo wuoyo koro kaka ng'ama oyier. Jogo moyieri ka nigi geno nitiere lokruok mane singo negi. Be nitiere kaka inyalo kelo lokruok. Telo makare en telo mawacho adieri makata ji ok ohere to samoro inyalo wacho adieri. Telo makare en telo maketo jogo morito mbele moloyo en owuon. Mano e telo makare. To kipenja sani, then telo makare
bedo eni imipime ratil gi jogo mokete telo. Kibiro e kambi kama untiere ni, wanyalo mana ng'iyo kaka Royal Media nitie, tinyalo ng'iyo compare gi KBC, tichaki compare gi Media House machielo. Koro ing'iyo ni to mane madhi maber. Kwaneno ka Royal Media dhi malo kaka Ramogi koro sani ni malo matis, to wanyawacho ni nyaka bed ni Ramogi dhi maber nikech telo margi makare nitiere maber. To samoro kidonje ei Ramogi ka, tipenjo Trevor, to Trevor bro koni ni wadhi maber lakini de meda gimoro matin. Koro wadhi maber sahi. De wadhi maber. Koro luore gi kama intiere. E samoro ka in e ot, tinyalo neno ni mama uwe ma samoro tedo chiemo mamit kapok ibilo ma oko kocha. Koro ka intiere kata nyawacho ni deni across kocha cha nyabedo maber moloyo koni. Koro telo makare luore bende gi jok ma itelo negi. Mano kiwuoyo e weche mag kambi gi. Asewuoye mag telo mantiere mag jopiny. Telo makare mar sirikal kwa wuoye bad migao michako e adek mawadwa ni owacho mibiro nyaka county en telo maloko ngima mar oganda. Anapani mane telo makare. To machungi adieri kata bedo ni samora adieri no lit. To bise nene sani nikech gini kata seche mapoko chago gomba kama ni wago mbaka sani ni aneno ka jomoko ywak ni maendi bura mar jo UDA. In mokwongo ine UDA lera ne wacho. Ana ja ODM moyier nyadiriyo gi ODM. Kata sani an ODM member mar parliament ma Oriri constituency. To wach mar UDA mawuok ni nudhi ka president. Koro ing'eni mano luwore gi kaka ji okete. Nikech kopo ni wuoyo gi president loko ng'ato bedo ja UDA, to kare onge ng'ama ok ja UDA Kenya ka. Kochakore kata nyaka gi party leader mara. Ji te oseromo kode, governors wate, wajumbe te, nikech president nobiro nyaka Nyanza mo waromo kode gi wajumbe te. Koro karomo kode maloko ng'ato, to kare waduto wate. To dang bed ni mae kama walale kaka jok ka ng'ato nikech ng'eni ji oketo mana pachgi ni nyaka ibed ni in e chama achiel mok ng'e bedruok mar dhano wuon ni to mag Nyamita ni en ng'ama nade. Koseketi ni in ja UDA to in ng'ama ok odwar. Kod in tiyo maber kod in tiyo marach koro jok dwa neno. Bin mane kama koro walale. Anaparo ni gimoningo oganda ong'e sani. Yiero nyo watieko 22 warito 27. E kinde ka en tich. Ng'ato ka ng'ato ong'i kaluwore gi tich ma otimo. Ing'e ni ng'ato kaka an awuon, for example, anatiye National Assembly. National Assembly watimo nonro ne sirikal mamalo. Jogi bire komiti kata kaka David Osiany sirikal mokalo cha ne ene Ministry mar Trade. No bire komiti mar Trade e bunge. Kanyero ji tudore. Ka ng'ato dwa luwo gire moro matis, iyudo ka mjumbe ne ae ofis, nyalo dhi ofis waziri, kata CAS, kata waziri, kata PS mar ministry no. To mjeni, ntie program na moro mane rengo gika, to dhigi koni. Sani endi, mano pokolokore. Wajumbe waduto kata mawantiere gode bunge. Ng'ano maluwo gire modwaro, iluwe ka ine bunge ikete budget, to nyaka ilu, kikibed ja nyao. Ibro dhir PS, ibro dhir Minister, PS, CEOs mag parastato, jotelo mochung' ne migepe mopogore opogore. Gin jomoyiergi, gin jolwet president. Koro ing'eni inyalo, kiyudo jolwedo, inyalo dilgo. To kiyudo fundi wuon, bidilgo. Koro wan wadil gi jolwedo, to fundi be wayudo. Koro inya yudo ka direction amalo, tiyudo ka gik moko timore. Gimoningo oganda wa openji. Kudhigo mbaka gi PS, kidhigo mbaka gi minister, kidhigo mbaka gi president, ang'o migo kode mbaka, ang'o mikelo ne ji. Mano ni e debate moningo wabedi godo. Kaka an kipenja, isewuoyo gi minister, waseneni kineno romo gi president, ang'o mibiro go, kata ang'o igeno ni nyalo biro korwa koni. Tok nyo wanyal bedo niya, nikech kata kiwacho wach president jo, aneno ka ng'eni kero selemo wadereyo karwa. Kano biro mokwongo ji teno rengo. Mara reyo naneno ka koro kata nyaka governor gini mabejo ODM bo biro. To ker dhi kuonde te. Nyore ko wa Western. Wajumbe mag ODM nye ni konyo nye rwake. Kaen Kisii wajumbe rwake. Kaen Mombasa wajumbe rwake. Ko biro Nyanza mjumbe ko rwake uwi maji ok ginene. Koro an wapenjo oganda wania. Ang'o momiyo ko dhi kata Busia tirwake gi wajumbe go,
to be gipenjo mana gigegi. Wambe kobiro karwa, wapenjo mana gik ma affect wan. Nikech mane avenue ma wantiere godo mondo wapenje gigo. Mopogore gi ma wantiere godo. Koro telo makare en maketo dwaro mar jopiny mbele to gitiyo matek ni singo miketo nyaka ichopi. Yeye mondo aler wachni maber. Ni mar Ker kaka president kisungu dende ni en symbol of national unity. Nyiso ni onego riw jo Kenya duto kendo mano ni kare. Oyiene Trevor romo kode, oyiene Mark, oyiene David, oyiene Ratego ni romo kode. Makmana wawacho ni duond bura, chama waluongo ni duond bura, nyiso ni bura bet kae nitie duol, ka nitie chik, ka nitie kaka jiringo. Kise donjo chutho ing'eni nitie gimoro midendo ni ideology, nyiso ni ere mise ma chama ochung'e. An kaka David Osiany, koro awach aja ODM mung'e, an David Osiany. Osiany David Machel en ODM. To ayiero ODM nang'o? Nikech ochung' ne gigo maparo ni an karango to berna kendo achungo. Wanyalo bedo gi dondi, wanyalo bedo gi ywaruok, wanyalo bedo gi gik mopogore. To ka koro chama osechiwo ni Mark nudhi bayo, ing'eni Mark ni osiepna, nudhi rieru State House, to kaka udhi cha okomoro waduoguru chien, iringi dikori thuon nyako ringo chweyo. Iwacho ni kamane kaka duond bura nene, ananeno ni watim kama. Temomiyo noluonge mong'wone. Ing'eni nong'wone nikech nowacho ni ago mos jaduong' timo kama. Taneno ka pod omedo maringo dhi. Wadwa ni mondo kaka MP mar ODM. Oringi kokalo duond bura. Ya jo. Mos ken dhi nego waka ni watame wuoyo. In kida no to telo makare chalo nade. To bisenene. Aparo ni jogi ogreka koro gidwa chako kautam te telo go mero setamo gi mesa. Ero kamano namba chiel adwa wacho ni Joania. Telo anang'ie tieng' diriyo. Ang'iye telo to gi jatelo. Because telo en ngadhono ma ng'ato betie mowinjo miye thuolo mondo oter oganda e hatua achiel kotero gi hatua machielo. Ndalo mane pod ichako piny ne wan gi kedu. Ndalo mane ichako piny kadwokie theory machon ne ji keda eka mondo mino yud kaka gi survive, kaka gidak. To ni wira ne nitie ji mane ok nigi teko mane nyalo yako kaka jowetegi ne yako, mane iluongo ni procurement, ne gi procure ne gin giwegi. Ne gikedo gi manyo ne hunting and gathering, ni dhi adhiya manyo lee, jomoko choko mana olembe. Koro nitie joma ne nigi teko mar choko mang'eny. To gi joma ne onge teko. Ema nomiyo nokel gima iluongo ni state. Ji noriwo teko to wach niya, wabed gi teko achiel ma en telo achiel manyalo kelo ne ji te jok motegno gi jok mayom yom. Gima timore en ni mondo mini thuolo mondo itel oganda kata mondo itel e chenro moro amora nyaka bed ni isenyiso achiel ni in gi paro maliw madwa tero ji kama ji dwa dhiye. Mar ariyo, in gi isenyiso ni in gi rieko minyalo tergo ji kanyo. Kendo mar adek, iseamua e chunyi ni nyalo telo ka nibeto kata ibeto kama otimo bungu kata idhi ked gi jasigu. Gima duong' ma adwa wacho kae en ni telo maber en telo no manyaka nyiswa kuma waae, kama wantie, to gi kendo kuma wadhiye. Manyalo nyiso weche maketo chenro mar keto wa mbele kacha. Nikech ka wang'iyo film wabedo go ka, to wang'iyo ni kacha winjo wachope nang'o, to wabedo gi telo materowa. Ema nokelo gimiluongo ni vision to gi mission. Mano e gimomiyo gimoro amora kamoro amora matelo moro amora nitie kata karuka, un gi mission and vision. Tiende ni un gi kama udwa dhiye, to kendo un gi kaka udwa dhi. Koro gimudwaro en ng'atno madhi telo nu e mission maru mar dhi. Kaka ji dwa dhi ni kaka ji dwa dhi. Mae kuku mar wach. Nitie telo moro manyona ji. Koro oseyiero ni mae kuku. Koro ikadho gi ng'ata kod idwaro kod ok idwaro. Iwacho ni jowa gi jo ODM. Mheshimiwa Nyamita ja ODM, jaduong' Osiany ja ODM, ana ja UDA. Gimomiyo adwa wacho ni clear en niya, kaka oganda wa maluo nyaka wang'i ni to telo ma wan godo owinjo golwa kanye to terowa kanye. Telo mosebedo godo adier kata Osiany biro koni en telo mosebedo kodwa kanyo kama koth go wano. Wasika kanyo nikech wasiko go tamba lwetwa waywaka tiagase mwang'eyo higa makadho maluoro tiagase mwaritowa. Nikech wan biro mana ng'eng'a nikech wan gi dwaro mar chope kama wadwa chope. To wasebedo kwa onge gi telo adieri madwa chopowa. Gimomiyo wacho kamano,
nitie jowa motegno mowinjo bed ni teloga. Ing'ene sama ji dhi kedo, ibedo gi joting' ni tong', joting' dai and the rest. Wabedo gi ji ma giteno jakom kata ng'ama otelonwa ka, to gi sechego nikech jakom no be nogweyo samoro gibichame mar ji makiny kik giringo gikedo gimanyo margi ku sama jakom be nie kedo ku. Koro sama giseyudo margi pod giyengo gi celebrate kocha nikech gisebedo gavana, senators, MP, pod gi celebrate to jakom gini ma manyonwa kuma wadwa dhiye ni kucho kende kocha mokendi mae. Koro kose mae koka ji laro ndege lao Nairobi. Tiende ni wasebedo gi leadership ma ok omiyo wa direction niya kopo ni wadwa donjo State House to wadonjo yo machal kama. Gima duong' wasebedo gi leadership moko pango chenro mare mar rito wadwa yudo telo ni nang'o. Then joma tin mopusore modhi kaka Mheshimiwa Nyamita. An ok aneno gima makosa ma Mheshimiwa Nyamita gino timo. Nikech president en jatelo mar piny. To jatelo mar piny ji te dwa romo go makata ma leader mar gi mar opposition. Gombo romo kode ma e gino kelo nyaka. In fact, Bomas Talks no tame mana dhiye nikech ne Ruto ok dhi kuro. Dire Ruto dhi Bomas ebe dino chokoro dhi kuro. Kete odwano rom kode en mana niya. Problemo odwani ene morom kode maka ok ene moromo godo gino rach. Koro mae kama wasebedo e kama koth go wago kako oganda Trevor. Ni wan kako oganda ere kama wadwa dhi to wadwa dhi to wadwa dhi nang'o. Wasebedo ka watemi ngene kwano ratego kotami ga achiel titeme ga ariyo kotami ga ariyo titeme ga adek kotami ga adek to wadwa seteme nyaka dadibi to watema gi formula achiel onge kumwa change wadwa ywaka ywaka. Mane tabu mosebedo go. Then why end up ni development mar kor gwengewa be samoro ok dhi maber nikech okaw processes waseketho wan wawegi ma waketo jok ma ok nyal ma kikawo joma riek. Mheshimiwa Nyamita kata nikech waringo kode machadwa chal matin nikech oyie tiyo gi president kaka anadwa ni jowoti gi president to kiyudo joma kama jo tendwa osebedo kamiyo mana jok moko ma ok adwa luongo gi nying marach but ka ber to da luonga nikech iluongo kaka iluongi joma siembo kochomo kuma chomo chiluongo nang'o kata rombe kata dhok. Itiene imiyo watelo ma joma isembo kochomo koni mako wani wachomo wadhi yanyo ng'ane ji to yenyo ma kata gimiyenyo ni. Adwa ni mondo ing'e wawacho telo taneno koduoge chuny siasa. Wawacho ni telo matend siasa mosebedo Luo Nyanza Ken wacho ni en telo mosewewa mana kama koth gowano to wiye wil nikech an telo mang'eyo mar siasa mosetelo n'oganda mar Luo e telo monyuolo multi-party democracy thurka wiye wil nikech mae telo makoro nyuolo gimiluongo ni devolution makelo counties ni. Wich nyalo wil ka samoro kwachopo kama ne wahao to kik wiwa wil. To kata kamano athoro penjo achiel ka jowa osemi telo nikech kata ODM ma wantie no nitie nyao an no maya 2017 Mark Nyamita mosiepna ni ema notera kodhi onyiso jakom ni jaduong' nyieni no yombo to kata kamano nobedo tang'o momiyo nadong' e ODM no nikech an ageno gimiluongo ni party ideology. Chama ma wachung'ne ni ochung' nang'o otamowa mang'eny ato kakoro iduogo dhi nwa counties. Ere kaka jowa nyalo chiwo telo makare kochakore gi MCA kidhi e governor kodhi e CECs kodhi e chief officers. Bende wanyalo neno ranyisi mar telo makare mag jogo mochodore kiringi weri e hunji mar siasa mamalo miduogo e kama ji pile ka pile kochiew yo moneno dala kodhi e hospital boyudo yedhe kodhi e sikul be sikul ber koso nyithindo koth goyo. Telo makare en telo na chako kawacho manyalo golo jowa e ngas mamwalo ka idho gi ngas mamalo manyalo choko geno gi to kelo lokruok maginyalo neno magimul thurwa yande wabedo gi MCA mabene ok rieka ahinya ni ok kato somo to niluongo no ng'oma to ng'ombwani ne ji odhi ohere nang'o nikech nyaka sani pod gibiro siemo ni Ong'oma Road ne en gi ng'ama nogombo neno ni kama yo onge ma ji nyalo dhigo chiro yo bedie manyalo kelo resruok ne jogo ma jopur. To Nyamita mambe Osiany okelo kama ber ahinya wach mar county ni county ema nwadwa nwuoye nikech koro telo biro machiegni gi jopiny to be wasekawo ji moyier maler mag jo county makonyo jopiny nikech mana kaka Osiany wacho ni en gima gineno gimbe pile ka pile ka dara rach to governor dhi neno
senator dhi neno, MCA dhi neno, MP dhi neno. Bin kanyo be kwa moseyude rem kaka joka. Kapok aduoko wach, nadawo duoko wach moro mana Osiany wach. Mar UDA gi ODM. No, ok adok kanyo. Adama duoko Osiany. An ing'eni nadonje ODM in 2007. Ema pod asebede. Kata 2013, for the records, nachung' kadwaro governor. Mana adong'. To nadong' mana chairman. Kendo ema pod antiere nyaka kawuono. Processes, sketch be party be ntiere gi a robust mechanism. Ka ntiere makosa moro, tiluongi gimiluongo ni disciplinary committee. Onego gipenjre ni tang'o momiyo an kanopenja ang'o mana duoko. Kech nanyisogi gima nadhi nanyisogi ni wan gi memorandum. Nikech ntiere wach moro kama ji samoro jowa ok ohero mondo wawach. To maybe jowa machalo kaka Osiany samoro pok ong'eyo kata jok mang'eny. Romo gi president kata mano okwongo romo kode Homa Bay. Ne ji obedo piny ma owach ni ka jatelo biro e weche mag maendeleo to romuru kode. Egin kano biro Homa Bay, noromo gi delegation from all the 4 counties. Kobiro e wach mar maendeleo. Ting'eyo jatelo cho biro ka ode opong'. En gi bas mosepong' moloso go sirikal mosefilo 100%. To bedo mowacho ni umbe biane uru mondo awinj wachu donga dieri to dhi rumbi. Ting'eni ng'ato ka ng'ato ng'e kama wuoche diego. Koro kwa dhi kuchocho ne ji oseng'ani wadwaro mane ng'ani dwaro mane or jat gino osepong' donga dieri. Koro wacho ni kikwayo gimoro tere kake luwe. Samine na wuoyo kode ni it is important mondo waken textual case ani wawuoyo gi jowa. Samine ne wawuoyo ni David Osiany ng'eni waaga sugar belt. Badhe David Osiany tich abich manyokalo. E budho manyocho wadhi mono waluwo president mwachako waluonge godo Homa Bay. Waluonge godo Migori. Osemiyo jopur masoni oyudo pesa. Chawinjo ka jok mokwacho nito soni okende ochul nyaka jo Western. Western king'iyo wajumbe ng'eny gi ne gin ODM. All of them know they give the same issue to the president. At one point noromo kodgi kaka sugar caucus. Mowacho ni wan gima wadwaro waseneno ka e Mount Kenya wach mar chae gi gope gi emisebed kigolo. Wan bende wadwa ni mondo tim nongo. Sani endi ochul. Soni kama waaye gosiepnane. By Friday nyose chul 1 billion shillings mar jopur. 7.2 billion gowi mane ni e bank gi kiang'oa mano bosegol. Sani odong' mana gi wach mar jopur. Koro kipenjo telo maber en mane maketo wach japiny mbele. Waketo wach japiny nikech sirikand Uhuru otiyo higni 10 gowigo ne gin kanyo tame chulo. Nomiyowa 138 million. Sirikand Kibaki nobedo owewa ka wantiere gi gowi. Sirikal ni kobiro ogolonwa gowino. Onge richo kanyo ka sirikal obiro golo gowino. Wanyalo tambore nikech wan ok wagone Ruto kura. Lakini gimotimo makoro konjo sani endi jonyuol manyo yudo pesa 1 billion ni sani tero nyithindgi skul. Mane telo makare maketo wach jopiny kocha. Ado mana wacho ni as we speak sani wach kete mag thieth miwinjo ko wacho ni kwa bire weche mag county. An ka uriri mondo mi ng'ata wuog ka uriri kadhi Migori kapoko kodhi hospital mar district hospital nyaka oti gi siling 800. Mano transport mare kapoko chopo kacha. Kano wadhi kacha to nyise jadong waneno kigera gero hospital awiyae wan dakumi wa kata hospital. Hospital okel sana na liloso na hospital mara 100 million. It's going to be a level 4 hospital. Korumo mokete yath. An samora ni thiedhaga kan Nairobi ka. To japencha to yudo kare. Gwengi igimo miado mondo wabedu gi telo makare. Gwengi David Osiany. Ne ntiere barabara moro maniluongo ni Nyarach madhi nyaka Rangwe mane tudo ji. Ka ker no biro moyawe. Bang' dala adek jowa odhi oketo vijende modhi kacha momuko gima ne okete barabara miyawo barabara molao contractor ma contractoring mogolo equipment e barabara. Bang' dweche 2 gidok pidhe rabolo ni barabara rach. An nadhi kanyo napenjo gin to koro wajo Migori wadwaro barabara mana kaka jo Kericho dwaro, mana kaka jo North Eastern dwaro. Kuyudo nikech resources mwandu mag sirikal kata mwandu mag piny gin gik maskas, gik matin ilaro gi. Kukelu gimoro to dwoko nikech ng'amo bedo kacha ni to joge no wagero ni barabara to gidwa kare ter ne jok moko modich gi en mana mor ni sani to koro contractors odok kanyo
kendo maybe barabara no dhi mbele kanyo cha penjo kanyo cho wantiere gwenge. Koro gima wacho niya, ne processes mag party for example, wan ne wasedhi mano osepenjwa mwaseyudo duoko. Kane nitie makosa dikoro duoko nitiere mopogore mamano wasetieko. Koro ok en gima onyalo bedo ni wadhigo. Koro kiduogo e weche mag kaunti, ka wadwa ni mondo wanyisi ni waikore ne telo mar Kenya, nyaka chak ne ranyisi e counties magwa ma Nyanza. Nikech koro sirikal ma Siaya, sirikal ma Kisumu, sirikal ma Homa Bay gi Migori, magi sirikal for example mag chama mara mag ODM, policy magigolo kacha gin magwa, MCAs mang'ado bura kacha gin magwa, pesa kaka tiyo gi contractors gin magwa. Kuro ni ngwane example. To tinde kipenjo, kibiro kata kaka county wa kama waaye gi David. Kata kipenjo sana penjo ni to hospital ma kama nyocho wane liel chap, ti hospital moro kana longo ni Ngere kata Kangeso. Kipenjo gi kata chieng'no nwa penjo kanyo yath onge. Kipenjo ni tang'o mi onge yath hospital. Ni in chal ni pingo serikal, in ja UDA. Kipenjo ni ang'o mi barabara okethore, in chal ni okidwa ginene, ija UDA. Kipenjo ni tang'o mi maendeleo dhano ok tim gimoro amora, in ginene kama, kore mo penjo niya, gimoningo jowa mondo kwa bed gi telo makare, oningo ji opieme en niya, kan for example, amba constituency mara, ke chieng' moro donjo constituency na ananyiso gi gimoro achiel. Ka ok atimo gimoro manyien gweng'u, e ika abich mumiyagi, kik igona kura. Kendo awacho e TV ka. Ka ok atiyo, kik igona kura. Ka atiyo, kik ituona. To piem monego wabedgo en niya, kata ka wajumbe, kindwa kaka wajumbe. Walter neno ka sani luwo wachne mar skul Magamba. Koketo Magamba no bedo namba 1, amba manye skunda moro, atero bet namba 1. County government katiyo kara, anasemiyo gi challenge kendo awacho e TV kendo kawuono. Bi kara uriri, ger project maduong'. Kigero maduong', amba biro reyora mamandra, mondo ager maduong' zaidi. Nikech mane makonyo japiny. To piem ni kia nang'o motimore. Magi gik ma confuse godo nyithindwa mondo kik penj gi penjo. Kiyena duoke wach sukari ni. Right of reply. Wewe ndikeno wach mar county kasta bro. No, sukari pesa no setejo puro sechul. Wach mar county. Sukari kama sechul lal nwango kaka. Gima dwa wacho ni Trevor, kaka walu kalu kwang'iyo katiba marwa nyaka nwachaki, ma wagike sama koro ne wakelo devolution. Devolution jiteno kedo ni. Gima nyaka wakongo winje. To dong nadhi ago kura ma. Ne okotwe ne devolution, ne okikedo ne devolution, ni yonge kama nindike wa devolution ken jite. Kata baba wajare Osiany ne okikedo ne devolution molojo moko. Kata ngami wacho ni nokedo ne okotwe ne devolution. Devolution no twe ne nganyoro. Party democracy. Ana wacho devolution gi multi party no biro na devolution ni kigore ke. Ni okikedo ne Nikeche awacho niya devolution anagone kura 2010 jitenu agone kura. Koro kata ka ng'ato notelo, jatelo ne nyaka wabed gi jatelo matelo nwa, is okay. Koro ok onyal ting'o teto tingre lokri mare. Gima duong' madwa wacho niya, katiba kane achako gi structure mar katiba, wasebedo gi telo manochoko teko tetete oketo Nairobi ma at the headquarters mane wan gi national government. To kane wadhi devolution, article 174 no okelo gimiluongo ni devolution. Ma 176 koro explain kaka principle ma devolution owinjo bedi. Tiende niya, pend chik no ne pogo Kenya into sirikal achiel maduong' to gi sirikal mamoko 47. Nyiso ni wan kaka oganda, an asebedo member mar county assembly kendo asetiyo, and awacho no swear Jaduong' Osiany ni an ema natero the largest number of motions a county assembly ma Homa Bay within 2.5 years manatiyo, and bills 4 manatero mokadho, policy documents 4 ma one of them established Tombo ema kawuono nitie kachacha. Ang'e gimomiyo wacho niya, article 185 bende provide niya authority tete mar bura mora mora ming'ado en county assembly ema nyalo ng'ade. Nyiso niya
Nyaka sama jowa bedo gi telo, nyaka wang'e ni telo mwadwa tero madhi yalo weche wa e county assembly en telo mane. Giki yalo gi Kisungu, moko yalo gi Kiswahili, dholuo ok yal gi assembly. Koro sama wang'iyo leadership, nyaka wang'e ni to be wan gi jok manyalo dhi winjo gik miyalo kacha to nyalo wacho gik moko kacha mawinjore. Tabu mwabedo godo kaka mwasebedo go mane wan go in the past en ni ne wan gi jok moko mane members ma county assembly ok achagi, but samoro ne gionge gi teko gi rieko mar understanding ni gin ema gi decide everything kaka billions mang'eny mabiro e county itiyogo. Then bire leadership mani article 10 marwa mar constitution itiyo gi telo gi teko momi nade. Wan gi governors wa 4 e piny luo. Adwa koni niya kalure gi kaka teko mar mwandu momigi e lwetgi pok gitiyo godo yo makare. Nitiere level maduong' gitie level maduong' anya dhi focus on Homa Bay kumae, but nitie level maduong' mar ketho pesa mar jopiny. Manyiso niya resources moketi to gi budget motim ok timre kaka owinjore. Ni winjo report even karwa ma wacho ni zero shillings no be allocated for development. To the rest dotere recurrent mimiel go moko itimo godo entertainment mopogore opogore. Mago are no development. Gima members ma county assembly mokwongo nyaka ng'e ni to ere kaka omenda mwaketo ka itiyo go ahinya kama pesa kethore bire kar supplementary budget. Ikono ni pesa ma uketo kani dire uru koru tere ka. Tiende niya nitie gimo midwa kethe pesa igole kuma no winjo tie ndara tiduoge koni ni gini endi itimo gimilo ni reorganization mar budget under supplementary. Gima dwa koni kono panel waka kenda mo ni mheshimiwa to gi joma senior they understand us. Nyaka wakwongo guide yuthurwa niya ere gima county government owinjo timni and ere gima national government owinjo timni. Eka jo wanyalo understand niya ka jaduong' Nyamita odhi omanyo hospital mar 100 million tiendo odhi omanyo pesa modong' mana mar policy Nairobi modoko kedo ni mokelo to pesa mar gero hospital to ni mwalo. Tiende no medo mana extra gi rieko gi teko ne to pesa mar gero hospital mowacho no should have been mar Uchila yako down there. Nikech health Kenya schedule 4 mar constitution. Health is a devolved function gimodong Nairobi and policy togi structures moko ma odong Nairobi kanyo modong e national government. Gima dwa medo kapok aweyo nikech wan gi time nyaka wabol ne jowabe mondo wawache. Telo maber e thurwa ok nonenore sama ni chiwo gimiluongo ni basari. Kendo an kadwa wache e wang' mbui ka. Ariwora gi jo Kenya moko mawacho niya basari ni owinjo kethe. To nikech leadership ok osebedo basari. Ibiro yudo niya leadership ochochni wa nyaka family wa. Ibiro yudo ni janyuol achiel ringo ir mak Nyamita. Janyuol ni ringo dhiro chilo. Janyuol ni ringo dhir women rep. Janyuol achiel ma aggressive nyalo end up no yudo basari 10. To janyuol achiel ma be Nyasaye ok ogwedho ga aggressiveness end up ni ok oyudo anything. Tiende ni leadership ma wan go overall and generally onego make sure ni wan gi structure manyiso ni kiyudo 5,000 mar basari ka women rep in koro mari orumo. Dhi yudo 5 ng'ama chielo yudo 5 ka governor ng'ama chielo yudo 5 ka MP mondo mi wabed ni ji te nyalo yudo resources ma ginyalo konyorego. But the main thing madwa wacho ideology marwa kaka oganda onego guide wa niya ka wan gi political structures to structures wagi owinjo bed ni keto wa niya wawuok ka to wadhi ka. Resources moketnwa tiyo makare to kendo wang'eyo maber nikech governors wagi sani anariko kidhi Homa Bay yena 1 minute again kidhi kaka Homa Bay we awache kumae ibiro yudi governor wachunge bath affordable housing odwa dhi cheko paya kakigero ma en ok oger odwa dhi cheko gik mamoko ma en ok oger to en mare en mana wicho rangi mo kidogo kanyo oge gima dhi mbele mali ena entertainment gi maybe promotions moko miyudo go royalty and tian pesa makiera every time pesa michoka choka to development maklia to ngenderi no ger to signboard magiketo madongo dong gi picha MCA gi governor ndara ongi. That is the main problem manyako wapenjre niya ere kaka resources moketnwa nyalo terwa to MCAs wabe yalo budget gi yo makare to koter gi supplementary be gi understand gimomiyo gichoro gimoro from vote head A gitere vote head B nikech gi kaka gin sub programs kokoni ni gole sub program X itere sub program Y tiyomba yie ni yes ikia kata nda chima ward ni emogolo tere e ward machielo. To si anyingini wacho ni segweno dise ogwang. Bin jo pinye mayiero jomoko riere jomoko bidhore maber mondo mi okel telo makare nikech jopiny bende oketo mbele mana ni igonya ka Osiany nigi pesa motegno maber dan ga kumbija onge go to koro kobedo ni ng'ama yuko jamna. Kapok aduogo e wach yiero mar jowi we wach Sony nikech an adongo Sony Sony emomiyo adhanda wuora notiyo Sony Sugar
pesa niang' gi sukari emomiyo abedo ng'amideo. Ago erokamano ne ker mar Kenya, President Ruto, kuom neno ni nogol gowi kendo chul gowi machielo manodong'. Mano ber kendo apuoyo. Mak mana, Trevor. Golo gowi go kendo chulo pesa go en ratich japiny machulo osuru mineno ni. Okochuno ni jotelo dhi ogo chong gi piny. Adieri, bedo matek nikech mano ne ok sirikal ma wagone kura. Emomiyo awacho ni otiyo maber kaka jatelo. Achako ka wacho ni the presidency is the symbol of national unity. Nyiso ni kose yieri bedo president, in president mar joma nomiyo ombulu, in president mar joma notuoni. Kata koro dei ni lit. Ni tero yo thur jomoko nikech jo thuru be dhi penji kaka nyanda neno ka gipenjo Murkomen ni ere yore misegero nwa waneno mana kitero gi Meru kia Embu kia Nyanyeri kia kune. Kisebedo jatelo to in jatelo ne joma oyieri gi joma ok oyieri. Mak mani te en ratichwa. Nyiso ni president mosekalo mane ok otimo mano nikech yandi timo gi ne joma opuro kahawa, yandi timo gi ne joma opuro chai, to wan ratichwa no rochi. Okochuno ni nyaka jotendwa dhi go chong gi piny mondo wayud ratichwa. Kan wan gi telo makare malo, telo makare biro ng'eyo ni en tija kata ka mak ne ok obiro mondo atim kamano. En gima ber ni mak gini noluwo ka gisiro ni ratichwa ni oserocha minga time makare. To telo makare ok onego tim mano. We adoge penjo mipenjo. Iwacho nyadi ng'eny ni ji yudo jotelo magi deserve. Nyiso ni jatelo ma ungo en ma uyiero kendo monego ubedgo. Bedo matek samoro kiwacho nikech ang'eyo ni kaluo kaka ODM no wadoke election ne watiyo gi pend chik mano wacho ni timo ni iyiero ahinya kar MPs. Nyiso ni MPs te nodok maonge yiero manotimore kanyo. Kata mak gini onge ni negido onge ODM nomination manotimore mondo ji odogi. Mano chambwa pend chike moyiero kamano. To ka ji oyudo thuolo mar yiero jotelo, asika nuoyo ne oganda luo. Bende wanyalo manyo telo kuom jatelo. Koso wanyalo wadhi managde bondeche mokelo wapidha makawuono miwa chiemwa matinende. Kaka bang'e ka ji osego kura to ji chwo wigi piny kokumbore kaka naneno ka ji koro kumbo wigi piny thuro osiepewa malokagi. Ka giwacho ni ya jowa wate mane wakedo to koro sani wadong duk. Makata gima waneno onge. Adwa ni mondo jowa ong'e ni inyalo yiero gi bundi to ka kiny kodi wuondori ni idwa tiyo gi wiyi to koro biro chandi. Ibiro miwa thuolo higa 5 ka higa 5 mondo watim yiero. Nitie joma kata mana chopo kamigoyo ombulu no ok gichopi. Kata mana mondo chopi odhi one ni an ayiero Ondiek, an ayiero Nyamita, an ayiero Osiany, an ayiero ng'a, ok gichopi. Ka kiny giywak ni jogi timonwa nothing. Itimo ni nothing kama ne ok iyiere. Jowa nyaka ng'e an de gombona. To dagolo ji gi jaridi boka go kinyi sa 11 ng'ama okogo kura ka waloro kura. Onego rodhi nyamina nega. Nikech fuo samoro igolo gi boka. Omiyo en gima dieri ibiro yudo ka nitie kamoro ma ji ne oyiere ng'ama weth nikech ofuku ne tut oingo mar jomoko. No ofuku ne oyombo mar jomoko dhi ochut dhog gi bor kodong dakika mogik. Kiny koro jomo ochut dhog gi bor gi olokore jo ohala. Kima jotelo makare kuomgi, madeo mond liete onge, madeo nyithi kiye onge, madeo joma lwetgi ni nono mondo konygi gi basari onge, madeo ni mondo wabed gi yore manyalo konyo ganda onge, madeo chirni mondo ger maber ma ji nyalo dhi tere ohala onge, madeo pur kod pith mondo wabed gi pur kod cham malong'o ka watero fertilizer gi gik makamago onge. Telo makare chakore gi yiero ma ji timo. To yiero no onego bed ni wan kaka oganda waporo wach to wawacho ni yawa wasenono joma chungi bede ure nyimwa ka mondo umbende wapenj wacho Ramogi akwayo ni ka wabiro dhi e kedo mar governors e 2027 ket gi uru piny kama ji ok nyal go e koko gi nduru mondo ng'ato ka ng'ato wach pache maler kae jopiny te ng'eyo ni kawuono governors machungwa mabe wakelo nuka winj gi uru ma ok dhi winjo gi e siasa ka ji go nduru gi vuvuzela ng'ato ka ng'ato wachane wachne maler ji biro gae ng'ado wachni mae ng'ama riek ma nyalo telo kai utang'o tim chien kanyo ka be tim wuotho gi wach ada wacho gimoro kech owuoye weche mag telo maber tada mana golo makosa matin kuom owadwa ing'eni kiwacho niya
of course tiyo gi pesa mar sirikal mondo tim ne jopur gimidwaro en ratichi. To ratichwa no luwore gi pesa mantie sirikal. Sirikal nigi priorities mang'eny made pod otimo to pod en sawa. De wan gi gowi kwa wave 112 billion mar sugar industry. Sirikal ne nyaka 112 billion no mondo gichul go gowi ma Kenya ne. Ne gi nyaka 112 billion no giger go barabara ma Lake Ring Road. Ne gi nyalo ka 112 billion no gikony go jok manye pi oketho ne gi udi kuonde mopogore opogore. But because we negotiated mondo maru obed prioritized. Okonyiso ni onge ng'ama osego chonge. Kan pok ago chonga. Jotelo mose bedo kwa discuss go pok wago chongo. Kendo gini nwa present kwa chako ya election. Onge ng'ama ogo chonge. But onge in owadwa Osiany osetiyo sirikal. Kendo kipenje mae gimo miyo mondo wanyis jowa adieri. Paro nini nikech ni en our right e gimo miyo wasebedo kwa dhi e yiero to wawacho ni IBC onego bed fair makata okiketo agent to kura igoni. Nikech en ratichi. To donge nitiere adieri e wachno. Ema wacho ni ema wacho ni kalama tingo. Gimi wacho ko wanyisi. Koro wanyisi. Kwaya go tami. Ema koro na nyisi adieri. Jok miwinjo wacho go. Ibro yudo ka chairman maro mar party wajumbe wacho gino. To gin giwegi e yiero achiel no gito giketo agents. Kipenjo nasepenjo kata jakombadi. Kano wacho no IBC onego oter okochuno ni nyaka oket agent. To yiero ka yiero mosedhiye to keto ng'awa. Kipenjo kata wandai. Obro koni. Kipenjo kata on the other side, penjo ichungwa gini. Kata an kipenja. Ang'o momiyo wan miyiero wa e kombe ma pinygi. To kwa kos keto agent. To kobedo mamalo to wacho ni IBC onego bed fair makata okiketa ng'o. Ma en wondruok. Wang'eyo ni mano is a ideal situation. Mano en gima wagombo ni mondo bedi. To gi Kenya masani nyaka waket ng'ato mondo ritang'o. Nyaka wapush joka ne yudo gopi gi kigolo oko nikech ne gidhi to gitudore to giwuoyo to gigo biro tikalo. Kano watudore gi jo Western mu wadhi mu wuoyo gige wagi okalo. Eta tichonge ng'amo go chonge. To samoro be wuoyo mit nyalo bedo mamit ngeni osiepno Osiany pok oyier. Dho osetiye sirikal e gadho mamalo. Oseyier ma ine mikedo ne. Moma yawa. Nanga wedi chikri. Gawacho ni kanitera malich bende mako ni mano ye. Poko chamo mumo. Asa chape state house. Koro no osetiyo. Kata sani kipenje. Gini wacho gigi inyalo wach kama. Sani kipenje. Kech gene motiyo kaka waziri. Kipenje sani ni Rongo. Ang'o manotimo ndalo mane en Rongo. Onyalo struggle nyisika. Mondo nyisi ni samane ene sirikal maduong'. Ang'o motimo bajat gen nong'iyo Kenya duto te. Kore kandiko ji mokalo 100. Eba wacho ni onyalo struggle mondo nyisi ni kidhi dala wakanga tatimo ma. Kidhi kama chielo ni atimo ma. Ndalo mananu waziri. Obro nyisi ni ndalo mananu waziri natimo ma. Kambi miwacho gi. Kech en ne ichunye e ministry maya okembe. Dipenje ni kambi mane mano yao. Duogi. Minyalo wacho. Irauka. Ema wacha. Not specifically for him, but I'm just trying to say. Koro one wajoma and secondly watch katamar ODM nomination no. Kiki watch ni jido yer ni maonge competition. Nikech ano kadhi kura kenda. Ne wadhi in nomination and money process manoti godo. Mabene en scientific. No golo ni one man. Mapendi chiko ni. Tungamane walero go be pod wadhi godo yiero. Majo pinyo timbenade. Majo pinyo gocho ne. Koro nada wacho kama. Kwa doke counties magwa. Kuonde mawae. Kenda kwa ya Uganda marwa. Nisani wadoka ne temperature piny. Nikech wanyalo ng'awo chunji malo pile ka pile. Wan gi higni 4. Nyathi mokalo klas 8 sani. Kale duoge wach mar basari bada wach mates. Nyathi mokalo klas 8 sani. Kawan yo jotelo to wadwa nyiso majini rita gigi dhi losore mbele. Ko rit bang' higni 4. Ok obi chako donjo form 1. Sani wayudo na rieko monyatimo donat. Monyalo donjo ge form 1. Mondo kodong' higa achiel. Kodong' higa achiel to ji dhi e yiero. To ji ochak siasa. Koro wanono MCA notimang'o. Nyaka president. In fact saying gine miya wacho niya. Ni ng'ama ok otiyo kochopo 2027. Chakre president nyaka MCA. Didala. Kiki yer. Koro nada uwe wach basari mates.
I agree. Sani nitie basari ma ichiwo gi governor. Tiro ka county moko bokero ni nitie governor scholarship kato moro bomiyo MCS pogo. Nitie basari michiwo gi women rep. Nitie basari michiwo gi mjumbe. Nitie basari michiwo presidential basari through Department of Social Protection kamano. Nitiere mitimo kata nyaka gi ministry. Kato nitiere jo private sector mabe timo sponsorship. An kipenja. Eni serikal gimonego tim. Kipenja pacha, serikal gimonego tim. Onego tim ane costing mar education. From primary, secondary, kwadhi university. To giyud ni cost mondo nyithindo osom te en pesa di. Kato ng'iane ni pesa mimiyo wajumbe basari en pesa di. Mimiyo governors, mimiyo migepe mopogore gite. Kupo ni nyaka presidential cha. Kupo no yud ni pesa no komed gi mantiere ministry cha. Koriw together nyalo miyo nyithindwa te dhi somo. Ana yie ogol pesa nae 40% mar CDF. Okaw mar governor cha, okaw mar women rep, okaw giteto migi Ministry of Education. To serikal wacho ni koro somo en ang'o? No. Koro onge ng'ama biro biro ira gokinyi ni arem gi wach school fee. Donga dieri. Koro ng'ama neno kogolo nyathine public to tero e private mano koro luore gite. Koro konya chako biro chando mjumbe niya ne nyathina ne nitie private nikech nitiere school kama. Mano e gima biro dhi konyowa. Okay. Man kipenja pacha, in fact kwa doke bunge in this particular budget model, we will challenge committee mar education to the ministry onyisonia the cost mar timo education across. Koponi wa fogo nikech sani CDF te for the 290 constituencies is almost about 54 billion. Watch. To kwa chope the actual percentage awach no chope more 60 billion. So 60 billion ki goal of 40% of it nyalo be about 24 billion. 24 no kuwa goal wagom kwan mar governor, wagol mare. Wagom mar women rep, wagol mar presidential cha, wakaw. Kato kata kuponi nitie gap matis. To wapenjre kaka piny. Nito nitiere areas bagen keche education is very important. Wanyalo wacho ni kata pesa barabara we waduoke kata gi 2%. Pesa mar stima waduoke ne gi 2%. To wamedi education. To watere together at one point. Kuro wan wadong kaka joma timo oversight ne serikal ka dhi dala tadonjo e skul to nyithindo bodonjo. Nyithindo be nigi uniform. Nyithindo be dhi maber. An pan mane kipenja. Mane gitieke. Okay. Osianya biro ir mondo giso ni timo ne jopiny ang'o ka ndalo bani. Lakini koro winya ne ken ka koro tieko nek sabe koro ma. Ngado go penja boda penje. Angi penje. Alo adhi e point mar aparo mheshimiwa lero gima wacho. Mar ni principle ma basari ni owinjo lore mondo riu pesa te. Mondo ket education, mondo wabendi education is completely free, to standard is maintained. Gima dwa dhie gima kor karatich, wama telo maber. Jowa ma otelne gi Osiany geni, osiko kawacho, ni gima otimnwa en ratechwa. Nyacha temo explain, che mwone wande TV ka explain niya, sani gero nwa affordable housing o mabei. Sani timo nwa gik moko mopog, napango gik mothuro. To kagi ape, mago ratechwa. Onge kaki wacho nwa gik maraticho. Koro mna pendi ka rodwa ni president otim nuango ka samo tim nu raticho. Gima duong' madwa wacho niya. Kisomo lo chik wacho niya equity gima nitiere principle maxims mag equity, yani ngadho ma equity oket. Equity en gima akiata ni luongo na gi dhuluo. Gima make sure ni jite ni fair, jite winjo maber. Wacho niya equity ohingo equity. Tiende niya kibeda piny ni rito ni ibiro tim ni maber. Onge ng'ama biro tim ni maber makata kidhi me chemba kami chieme kar liel kiweni ka okidhi kakata kocha tibiro kelni chieme e tendo. Onge ng'a kelni nyaka idhi riede e kata kocha to in gi ratiro ma chieme liel nikech oted chiemb liel, but ka okidhi kumi chieme ibiro e liend no kech. Namba 2 dala wakacha kata gato ni mana gi okosoni kirito niya okosona ang police no bio mage. Onge nyaka idhi ka police, idhi e police station michiw report eka police biro timango biro mage. Tende niya equity favor the vigilant. Ng'ama vigilant mong'e ratiche ema equity favor. To ng'ama indolent, ng'ama lazy ma ok ong'e ratiche no rito kanyo ni jakom no wacho ni gigo ratichwa ibikelwa wabunge wadhi kuro. Wabunge wagidire wadhi kuro gika kotimore ka luo magineno ka de ok timre. Nikech mae
to kopo ni amagi ratichwa kara ng'o momiyo wan wasebedo kwadwa be dhi State House. Ang'o momiyo kare wachunga president nikech ka wan sure ni gi ng'ata mani State House biro miyo waratichwa. Tiende ni nitie gimo ma wabe nyaka wadhi wabed jo kanyo. Emomiyo wabunge wan oneno ni bedo oko sate biro chalo gima wan wathal kaka wathal ga pile. We wang' ni wabe wabedi ese mondo wabe piyo yuwa kumo chomo ni to osiptal mar $1,100,000 cha Nyamita oger to gik mitimo mabecho ka timo sia ka otim. Gima dwa kono jowa en nyaka wawinj wach kendo wabed jo adiera. Kwa dwaro telo manyalo konyowa madhi choro thurwa nyaka wabed adiera nikech kata yiero mwadhi e thuru jaduong' Osiany ok adwa donje kaka no mai gi kaka no ine miwacho ni no mai nini yombo to mai oyombo to mai ne tuo mwasebedo go nikech Osiany is a serious man kamina nani Osiany no bed bunge de koro tie gik mowache bunge de koro ko wagi ngwech samiyalo finance bill tigeni mawat mano yombe cha nyocho wagi ngwech Nyamita gine manyocho dong ka yalo finance bill mani wacho mano mae to mino nyocho wagi ngwech. I'm telling you the truth samani yalo finance bill kasi wacho ni a parliament is captured. Kaka an karachuoto for example oka be little MPs but wan gi machiel moro makati luong ka oka ng'ubiyo wache anything. I'm telling you the truth ok na cham bunge na tawacho mana niya telo makare chakore gi kama jaduong' Osiany wacho yiero be wayiero jok mwanyalo chieng' ma wabiro wacho niya kura waidhi go maonge pogo pesa ma ji barore go ndasi e thurwa kacha nikech kata an mina ariek malich aromo bedo mbunge makarachuocho to ka in gi lweti to muso lwete ibiro wacha gimine ni wacho ni governors obiro pang ka e tuwo. I'm telling you jowa ok bi ng'ado bura kalure gi gimi wacho. After all ji mang'eny e bunge di koro onge bunge kanyo to nikech kata governors moko tie bok di yier to ka ok iyuk jamna. I'm telling you that is the problem wasebedo ni leadership problem wachakore ni tiyuko jamna machalo da koro in kati bi wach dogi temi wach kaka idwa gero gorofa mochungie kor yamo kata grisiti ma sepia Dawiti ne dwa gero to ionge gi pesa miriedo ji line pogo. That is the main problem. So idonga kendo idonga makata depi kanyo yudo kura moko maonge kon to nikech under the problem ni ka oko mang'ato to miye chama wamnyoke to ji ng'enye cha margi ni in kori donga makati ng'ama riek kamaga ni chama cha osemaya ma otiko kata ng'ato ka otiko ni oyiecho to tero moro machielo ng'ane midhi yeni nikech en chama man gi ji mang'eny. Gima duong' manyaka waketi demokrasia mar chama ema nyaka bedi mondo mi jowa sama dhi nomination tidhi riedo to Osiany kata dhi gono Osiany kura to kuchi ikwano. Iwinjo technology mane gikelo cha technology mane okel misiemo tablet ni tap kisesieme tingeni kata duoko ikia ini winjo mana ni ilando gi godhiambo kendo ilando gi sa paga uchiel sa uchiel otieno madhi aboro makoro jok nyagore ni wamiyo Nyamita ene moyombo Osiany chanyo yombi tikiano yombi gi kuradi. The main thing mawatim ka wadwa demokrasia maduong' Nairobi ka kaka wasebedo kwadware mondo leadership obed makare. Leadership ni ochakre mwalo wakocha tiende niya wabed thuolo ni ka Osiany ja ODM eno bede ODM beno wuotho go ma ok ng'ato lawe tek wadhi yudo telo kor nikech samoro Osiany gi pache ODM no ng'e gimodware kata ong'e gima nya konyego. An ka ja UDA ka dhi chung karachuonyo for example winja kaka Kennedy Ondiek to gi pacha mar UDA to kik winja ni mano chama ma akanye ni mano chama mapingore kodwa. Demokrasia emwayaw mondo space obed malach wabro yudo jotelo mwadwaro sadhi kama yo wawango tabro miuda ka chiel ng'ato wach mogik lakini Osiany no pengi Ministry of Trade and Industry okapar ni nitie ng'ama osebedo minister ma lwete osechopo Nyanza maloya mokwongo ka wachopo ka wayawo constituency industrial development centers kidhi Kindu kama constituency industrial development center nitie jomatindo matiyo kanyo manwa miyo equipment mag baking mkati mar $1,000,000 kidhi Rongo wa kama nwatere lathe machine mar $4,000,000 kidhi Kisumo kidhi kama jogo tiye nwatero negi equipment mar $5,000,000 kanwa donjo Kirdi Kisumo an David Osiany ane masero mondo water equipment mar 400 million Kisumo nang'o mondo jowa opuonjire theth ka gikonyore ma wuothe TV gi te kanyiso jowa wasekelo equipment mar loso pien mar loso juice mar loso ang'o dhi uru mondo uyud konyruok kendo resruok kuno. An David Osiany makayudo ka Kenya Industrial Estates Office ma Migori olor ma Homa Bay olor takwayo ni jowa nyaka wayaw ka mondo kel konyruok noganda wa kendo waket equipment mowinjore. An
David Osianye madhi Migori wa ka wadhi ka Kirdi ka gin gi office to onge gima nie iye ka wamanyo $1,600,000 mondo waket equipment ne jowa kuno. An David Osianye madhi nyaka Siaya ka wan gi kambi miluongo ni Nambole matiyo within Kenya Industrial Estates mane nie bwo lochna mondo wakony Nambole tinde loso fence kata fence matiyo go dala na Rongo o mana Nambole. An David Osianye makwongo oro buses 2 moting'o mine 105 ka wakelo EPZ ka mondo wandiki. To an David Osianye makane waiko Chidal Mas mawuonwa ka ane jakom lien no Mark ne ni koda Eliel achung ka nyiso PS mar interior manera mare mondo molo matiyo maber kenda puoyo ni jaduong' Rongo waka wan gi location 22 kundiko police ndik na police achiel nango nikech telo makare en telo madewo jogi telo makedo noganda gi telo makonyo jogi to mane telo mahao mane telo magombo mane telo makare. Ayege Osiany penjo nania gik manoyudo moterogi nogo chonge koso kane en ratechwa dak dwariti geri takonyo ingeni ko ane manan gi pala machane manan gi pala ade manatero kitende mroje ene mukwayo ene mugi ingeni kane manan wuoto pala kane en ratechwa dak no were gik monotere but anyway ana dawacho mugi keni mokwongo wakwayo jogandawa ni waluoro jotendwa kwa chakore gi joluo waluoro jatendwa mar Raila kik wayanye kech en gi place ne in history waluor jotelo ker kech en president symbol of national unity wayuor jotelo moa kuonde mopogore kata ka in gi paro mogwenyore to inyalo chiwe in a respectful way and I'm talking about telo amalo nyaka piny kik wadhi kaka ansani okanyal dhi nadhi anyo Raila e Nyanza okanyal dhi nadhi anyo Ruto e Nyanza okanyal dhi anyo Mudavadi kata speaker gini mago jotelo momiwa wami jatelo ka jatelo respect mamare telo makare an gi kara en tijedi tije telo en adek be kik ng'ato wuondi gi gik mang'eny en adi adek mokwongo kichiwo singo an wuoyo telo moyier kichiwo singo chop singo tematek to ka in yudo challenge kare chopo singo nino yud thuolo dhi pim ne jini ayudo challenge matis mae gima nitie lakini chop singo mar ariyo dogiri jopiny mondo neni bed accessible japiny ok ni sate dwaro pesa kuomi samoro no man mondo bed kodi ogo kodi mbaka owinji telo dwaro japiny do mulo telo orono nene machiegni mar adek ka japiny boting'i malo imbe par japiny we gibilie matis once in a while okiponde mokitana ana adwa wacho ni telo maber ka ingadho ma wawuoyi kawuono nyaka wabed ni jo wayie thuolo mondo wago siasa ma ok pesa otelo mbele siasa ma pesa otelo mbele miyo wabedo gi jotelo manyaka dog choko ala nikech at least ibiro yero ka ji usolo ne jok mosolo ka dwano chologi ibiro end up ni okobi iwinjo ka mheshimiwa Nyamita wacho ni bede machiegni bilie okobi bedo machiegni bile kopono chulo gope mag joma nomiye pesa ko campaign ko yuko jamna but gima duong' madwa tieko go en ni telo maber ai luoro jotelo bende matiyo kata jotelo moyier kata oyombi kata iyombi na IBC ene malando olando jotelo te ene molando MCA ene molando MP ene molando women rep ene molando senator olando governor to kenda chiel ne malando president ene manyocho lando wabunge wa wadwano migi thuolo mondo giti nyiso ni wabunge wa gi jowa duto te be nyaka recognize ni mae telo manoriero William Ruto wamiye thuolo bende mondo ti nikech presidency governorship and everything oyier gi jopiny to bedo confirm gi katiba marwa emomiyo wachiw thuolo mane luor kata ki pastor ma pod biro bedo pastor nyaka luor pastor ma yalo sechego kata tuo ofuolo tiwe thuolo yalo tieko chieng' kowuok kokibiri emomiyo wambe watemo ni wachiw thuolo kaka oganda ne lokruok mantiere achiel kuom gi en niya wayew demokrasia thurwa mondo mi chamo bed mang'eny jo UDA wagi wayalo man injili wauso nyanjwa jopiny biro nyiewo jo ODM bo uso na nyanji wang'ie kaka wang'ni odwa mit malo kaka okech ka pile cha chunya gombo ni mondo ji ofweny ni bedo jatelo mokwongo en pok ma Nyasaye machiwo
miyo ka Nyasaye osemiyi tij telo, ibed ni in imitiye bengi to ket yong'awi e ngas moidho, ibed ni in emitiyo tij lwedo kar tich, ibed ni in emijuoko to in e jatend jojuoko, telo Nyasaye machiwo to telo makare en telo madewo oganda kendo ng'eyo ni gombo maduong' en ni mondo oganda ngimagi olokre maber ndalo ka ndalo. Telo makare en telo mofwenyo ni dwani mondo wadong ogandawa. Telo makare en telo mafwenyo ni dwaro ni mondo wager ogandawa. Telo makare en telo mafwenyo ni dwani mondo wang'aw ogandawa e okang' machielo mopogore. Telo makare en telo magudore kendo poro wach kae fwenyo ni ere yo made jogwa yud godo resruok. Ka ok wadhi wafwenyo teko mar telo makare, wamanyo jotelo malong'o, chokore waduto kaka jotelo. Ka in head teacher mar primary school, ijatelo. Bende itelo ne sikuno e yo mowinjore manyalo miyo nyithindo maa e lweti bedo konyruok n'oganda mabiro. Kopo ni ichung' ne county kata in chief officer, bende itelo e yo makiny king'iyo chien tibro wacho ni yawa, e kinde mana telo oganda wa noyudo konyruok, na adhi asumo kenda kelo konyruok ne thurwa. Omiyo telo makare en telo madongo wa ok mathirowa. To ng'euru jokama, ni telo ok en mana siasa kende. Nitie kidienje mopogore opogore mag telo. Ka in miyo motelo e chama mar mine, tele gi rieko manyalo miyo jogo ng'i, rieko mar Sulman manyalo miyo giwacho ni yawa, kare mama motelo nwa e chama ni emo onego bed governor, nikech kama e kako telo to wanyalo yudo resruok e ndalo mobiro. To mogik, waduto wan gi luong ni mondo wabed jotelo malong'o. An aja ODM matuklu, tadwaro ni mondo sasa ya mawarado kata kako nera ni owacho ni embendo ja UDA mongirore, wabed piny to walore rieko, wabed gi piem mar rieko gi konyo ogandawa. Kae gikone to watang'o negi ni de ubed kod wadu neno nyak mar lwetwa kaka joma chalo kama gi kama. Nyasaye magwedho ji ni ema koro gwedhnau, otel na umako yombo to dong' e dieng'e umako gweu, kato luor umako tuomou e nying Ruoth Yesu. Amen. Erokamano ahinya Honorable David Osiany jalony Martelo. In ema ichako wacho dakni alat. Mano e buch jopiny mogik jaduong' Honorable David Osiany jalony weche mag telo gi jalup jatend migawo mar ohala machon. Erokamano ahinya Honorable Nyamita jaod bura ma Uriri, waduoko erokamano kuom biro mari. Honorable Kennedy Ondiek, UDA coordinator ma South Nyanza, erokamano ahinya kuom biro kaendi. Waduoko erokamano ne un jo Ramogi temo neno wa kawuono. Mane buch jopiny manyien mabiro bedo kwa go mbaka malach mondo mi wakonyre kaka joka ng'ato, nikech mbaka ni ema biro gero wa joka ma. Belinda Dhiambo nyargi makala ne jaloko marwa embo wacho nindo maber. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jo nyakach nendo Ombija taya nyakwar buok kocha pesa. Nindo maber joka.